Nyakorom Gajwang asemi chal mar fwambo isebedo gi ng'eyo kaka piny Kenya ringo ahinya weche mabendo brobedo kwaluoni e odiechieng' ma kawuono gi sani koro rwakini machiegni chenro mar mbaka oromo Nyakorom Gajwang dakika 16 tok saa 3 manyiso ni antiere kodi koso intiere kodwa ka Nyakorom Gajwang nyaka rom kanyo saa 5 mano mar onyango kiny ma kawuono wagona mbaka mano kotenre kod chike matayo ute lamo e pacho kae ntiere paro mar chik Nyakorom Gajwang mabende gi sani piny Kenya obiro godo mar neno ni ute mag lamo ota e yo makare wach mabende jodolo ma pacho ka osebedo kaseyo e okang' mamalo. Nyakorom Gajwang okiny ma kawuono ayudo thuolo antiere koda jodolo 3 studio ma Nairobi antiere gariyo kaunti ma Kisumu abro bedo kod jadolo achiel yiena mar mondo mi arwak jadolo Jemaima Witi mano mar Jesus Power Celebration Church mantiere county mano ma Nairobi. Amosi ni misawa geno mara ni chiyo makare nyalo mna ka thuolo mar moso nyikwara mogi. Erokamano amoso nyikwara mogi no pakuru Yesu oyawre uru. Erokamano Nyasaye otimonwa maber kendo wachopo ka mondo wagoye mbaka. Erokamano inya kido machiegni twak. Erokamano. Kopogore gi Jemaima Nyakorom Gajwang bende antiere ka gi Stanley Otieno mabende en jadolo mar Pentecostal Voice of Kenya. Otieno mina rwaki ni machiegni kama na thuolo mar moso nyikwara. Sharon duoko erokamano kendo moso nyikwara mogi no yawre uru. En thuolo makende mar mwayudo odiochieng' ma kawuono mar mondo wagoye mbaka kaluwore kaka piny chal korka lamo. Erokamano inya kido machiegni kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang e studio marwa bende wantiere gi Archbishop George Odera mano jadolo mano mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church. Jadolo mina rwaki geno mara ni uchiyo makare e kaunti mano ma Kisumu. Wachiyo maber Saron kendo wamor ahinya kuom odiechieng' ma kawuono kendo Nyasaye mondo ogwedhwa kogo mbaka warwako joka Ramogi duto owetewa gi jotich Nyasaye mabiro winjowa mondo wawuo kaka joka ng'ato. Erokamano inya kendo machiegni Nyakorom Gajwang samore kia ni gin chike mage manyaka gisani piny Kenya obiro godo mabende biro bedo katayo ute lamo e pacho kae. Efinya Kidi menja fomo maro Nyakorom Gajwang noloso koda moko kuom jodolo mawuok Pentecostal Voice of Kenya ne giloso bura Nairobi ka Nyakorom Gajwang kaluwore koda chike matayo ute mag lamo mane sigana madaro mar mondo mi wachak godo mar mondo mi ing'e ginero mabende walose gisani wawinjo na report mano mar Efinya Kidi. En paro mar chik machano tayo chenro mag ute lamo duto pachoka. Paro madwaro mondo ute lamo ondikre buo mabul mopuodhi kod piny owacho. Paro no mong'ere kaka Religious Organizations Bill 2024 pod medo nyuolo paro e kin jotend din kamago mae buo mabul ma Pentecostal Voices of Kenya to dwaro mondo wite oko chutho mani okomi ute lamo thuolo machung' kar kendgi. This bill risks isolating and disenfranchising certain segments of the church in management of and regulation of religious affairs in Kenya in favor of well-established churches and religious organizations. It strips away the doctrinal independence of churches by forcing them to subscribe to established umbrella organizations. The bill creates several vague offenses which are likely to be abused by rogue actors to intimidate, coerce, and harass religious leaders and organizations. Kaluwore gi jotend PVK, kanisa en achiel kuom gigo manokonyo sirkal masani yudo telo. Kata kamano, sirkal owuon ok ti kodgi machiegni kendo koro dwaro rido weche mag alam. Gichiwo siem mager bende ne josiasa masiro parono ka giwacho ni owinjore gi mipek weche mamulo oganda kaka weche mag somo, thieth kaachiel kod dongruok. Wan wasebedo gi buok ka 2022 ker ne wuotho kodwa ne obiro kanisniwa ne waolo kata mo e wiye kaka noolni Daudi mondo bed jatend piny. To kar ang'o motimore gino pod thagowa kata ka ni jachien to wabogolo. Ang'o motimore miyo koro sani ker oketo kamati ni koro ni an jadolo ng'ama wal mana gi Nyasaye tatiyo gi Roho Maler ni nyaka bed mana gi digri ne kanyalo bedo jadolo. We will talk mpaka isikike. Kama kanisa tunasema hii bill haiwezekani. Kama kanisa tumekataa na hatuko hapa kusema tafadhali hii ya tafadhali hapana. Tunasema hii bill haiwezekani. Paro makamano
biro tok fwenyo ringre bungu Mashakahola, chal manomiyo mak jadolo Paul Mackenzie koda chije moko mawachore ni neketo ngima oganda kama rach. Jodologo dwaro mondo mi piny owacho oketo kenge makare kendo ket chike mabiro konyo mako jodolo matayo chenro magalam ataro machik. Hii ni njia mbaya ya kuweza kugeneralize all Christians and therefore curtail their freedom. So let the issues of criminality, let the issues of wrongdoing be handled as per the law. Let that individual who is doing wrong be handled as per the law, because we have enough instruments of power and we have enough laws. Rais, ni wewe kwanza tunatengenezea makao mazuri ukiritaya. Wewe ulituambia kabisa na umerudia mara nyingi unataka kuwa pastor ukimaliza muhula wako wa miaka ile ambayo Mungu atakusaidia upate kama rais wa Kenya. Na tungetaka kukuuliza rais tu kwa unyenyekevu, kama PVK ungetaka kupata kanisa likiwa limesimama ama administration yako imelisambaratisha? Parono omisir kod apisa ton jener kachiel kod mano mar joten migepe kendo sechope okang' mar kao pacho ganda kod jokanyo mopogore opogore. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom ga jomo naka kiwinjo mago gin jodolo mabendo ter gi paro mar chik matayo kaka kanise nego bedne itayo. Winjo kanyo seyo mopogore opogore mabende gichiwo kanyo. Mago gin moko kuom gi mawuok Pentecostal Voice of Kenya. Bende gi maber ni antiere gi Standards Otieno mabende en jadolo mar PVK. Mabende en bende ni winjo kanyo kowacho ni higa mar 2022 jatend piny nantiere kanyakla koda kanise kendo nuolo ne mwewie. En ang'o mosetimore? Koth osechako go kanise ge kanya. Chak mana kodi jadolo Otieno. Sharon, gimatimore pinywa ka tamo wang'eyo kata winjo nikech kwarango foundation mar Kenya msingi mage gin mage lamo, nikech kata kachako gi national anthem tachako mani Mungu nguvu yetu, to kidhi constitution marwa ma 2010 preamble, the first statement en ang'ono en mana kuom Nyasaye. Koro kwa biro kuom constitution bende Bill of Rights, chapter 4 Bill of Rights, article 32 pod wuoyo mani wan gi uhuru mar lamo Nyasaye e yo mora mora ma ng'ato nyalo lamo Nyasaye. Onge chik mora mora kata tim moro amora manyalo bedo mogwenyore gi chike mag Kenya. Omiyo wan jo kanisni me Kenya ka, wabed jo roho, wabed jo mowar, wabed kanisa machal nadi, wasebedo kwa lamo Nyasaye e yo makare. Kendo onge ng'ama osebedo e telo ka ma Kenya ka, president mora mora mosegataje kanisa yo mora mora. Koro kapo nitiere jomoko manyalo bet gi ker mar piny nigi chaka ka advisors mage, ne wagombo ni ker owuon opar nyadiriyo, nikech mano nyalo bedo loch mora mora manosekedo gi jo kanisni en loch marumo. Omiyo opar nyadiriyo kalure gi wachno. Yero kama na inya jamaima kaka jadolo mono mar Jesus Power Celebration Church in kalure koda chike matayo ute mag lamo inene machal nade? Ero kamano kuom penjo maber. Gima timore ni samora mora ma jatelo kata piny kata ker kata king osedwaro ni mondo odonjre e kanisa kata odonjre gi jotich Nyasaye, ngima mar pinyno kata ngima mar lochne ok bed maber, nikech ahero wacho ni kanisa e sirikal. Gimora mora ma watimo kale kanisa mondi e katimre, nikech kanisa neno gik moko kapok ineno gi wang'i. Jadolo neno gimoro kapok ineno Sharon. Ng'ato wuoye gima biro timore higni 10 mabiro, to sirikal maduong' en kanisa. To kigo sirikal moteloni tidwa dhi kanye? Idwa dhi kanye kigo sirikal moteloni? Kata en owuon kata ng'ata kata jok manyalo bedo ni advice kuma giwuoke, ng'ata nigi background mar kanisa, kata obed mana jadin machielo kata din moro, ng'ata nigi background ma Nyasaye kawe kanisa, wach ni mar Nyasaye. Janyuol ka janyuol kanonyuolo nyathine to nokete lwet Nyasaye in one way or the other. Koro samora mora midwa donjore sirikal maduong' to in gi hinyruok, nikech onge ng'ama nyalo gore gi sirikal manyalo, to mato sirikal maduong' ma okine gi wang'i, sirikal matimo gik moko ma ok inyal pimo
nene kaka wuoyo, onge ng'ama nyalo pimo ni to awuoyo gi teko mane, ma teko mar sirikandno, kata en oyueyo to wuoyo to wuotho gi ji te gi teko mar sirikandno. En sirikal ma ok inyal neno to bende ok inyal gogo lweny minyal. Wan gi joma nosetemo go lweny gi sirikandni mologi, ok inyal nyalo lweny migo gi sirikal. Erokamano ahinya. Inyalo paro bende mar Archbishop George Odera kantiere kaunti mano ma Kisumu. Bishop, ineno chike mago matayo ute lamo yo machal nade? Erokamano nyamera Sharon kuom kelo mondo wamira jowadwa gi jotich Nyasaye wetewa thuolo mondo ging'e gima timore. Chike matayo lamo ute lamo ber, to gi sama wawuoye ni joma nolosogi ok gilosogi gi chuny maler mar kanisa. Gilosogi e chuny mar chalo gima idwano twe kanisa e yo ma nyaka kanisa koro winj gima wach ma kamoro. To kanisa en kanisa Nyasaye, to chike kata gik matiyo e kanisa Nyasaye ikelo kod Roho Maler. Roho Maler en ye jatelo mar kanisa, to wuon kanisa en Nyasaye. Koro sama o chike okel molos kod lwetwa mar dhano, to wachalo gima moko lweny gi Nyasaye kendo watweyo tich Nyasaye mondo koro tich Nyasaye odhi kaka wan wadwaro, oyal injili kaka wadwaro, Nyasaye oti kaka wadwaro, gimoro ka gimoro matimore od Nyasaye koro timre gi kaka wan wawegi wadwaro. Aparo ni Sharon ma ka wadonje kaka oganda kendo kaka jotich Nyasaye kendo kaka piny, tanyalo wacho ni Kenya ochomo kamarach, nikech jodolo ema kata ndalo mag muma ruoth moro amora ne jodolo chung mbele ne. Kanitie wach moro kata komoko to iyudo ni dwarna jodolo, gini ema weche man kuomgi Nyasaye donje ka konyo piny. Omiyo chikegi ok waseyogi kata waseyogi, to wawacho ni kuom kanisa to ok giber. Mana kaka iwacho kanyo kuom kanisa ok gibeyo. Koro wang'eny na fundi Nyakono Mgajwanga gimomiyo ni jodolo ma pacho kae koro kwedo chike mago matayo ute mago mag lamo. Dibed ni nitiere fundi moko ma samoro beyo negi to nitiere moko maricho negi koso gi racha gin duto te. Achaka ne kodi jadolo Stanlas. Wang'eny na fundi mantiere chike gi. Gimomiyo ni un kaka jodolo ukwede matamre gi nono. Sharon, kaka winjo kaka jodolo weto osewacho ni maendi en loch moro machielo, ok en loch mar ringruok. Aparo ni Kenya kaendi onge ng'ata mosenyuol maonge kata nying baptism. Mano matiende ni ng'ano en ng'ama otere kanisa. To wan kaka jodolo, ka koro ng'ato nyalo wacho ni nyaka bed gi degree, Sharon. Degree ma wan warango wan kaka jodolo en ni ng'ato tisi, ng'ato yudo warruok, to Roho Maler olor kuome. Koro chopo kiwango ma ng'ato bedo jadolo, Roho ma Nyasaye koselor kuomi, to fwenya ni ng'ani en jadolo nikech in ichako wuoyo. Roho no ema telo ni kiwuoyo, itimo hocho, tilamo ne dhano yudo chango. Koro kapono nitiere qualification, somo to krach. Kata wabende ng'enywa bende wasomo, wan gi doctors, wan gi motimo masters in theology, ang'o. Somo ne en mana medo rieko matut mar mondo ing'e mang'eny kaka inyalo tayo wach lamo. To somo no is not the ultimate power ma Nyasaye owalo ni mane kinyalo tiyo tij Nyasaye. Koro Mario bende nitiere muma wacho ni Nyasaye wacho ni kama jari adek nitiere en owuon entie. To iyudo ka achiel kuom chike gi wacho nang'o no Sharon, ni nyaka ubed ji 50 kadhi mbele, ni mano koro kinyalo luongi ni mano kanisa. To wan gi kanisni kata moting'o ji 20, 30, 40. Koro magi mondo weluongi ni kanisa, and they are serving souls. Gitimo counseling, gikonyo ji yor mopogore opogore. To duto te en tij Nyasaye. Koro wan gima wawacho ni chike go ging'eny sana, nikech moro ka ng'ato kaka wawacho ni ng'ato kaka mbunge en nyathi kanisa.
wabunge gi tata biro mana e kanisa kata gin mana e ginene chieng' magi apishwa to mume ma giting'o malo. Koro ni chikni wacho ni ng'ani ka osegwedhe nikech obi kata e kanisa no kogol sadaka ni kama notimore to an kaka koro pastor dhi matwe a higni 5 na timo makosa kabisa kuom rwako jasiasa to jogi usiko lemo kendo giwacho man adhi agole chiwo mar 10 hono mane Nyasaye otimona. Koro ok wang'e ni solo sure matek ma kore dwa sole nyaka e kanisa ka to kang'e nang'o matimre Sharon. Magi kuom pod medo thago pacho. Ma in fundigo kaluwore koda instant las giricho te onge mabeyo kata mana achiel e iye ka. Gibo bedo mabeyo ka wabet piny gi joma loso chikegi. Wan jodolo gi jo Kristo gi joma wale yor mopogore wabet piny to wachni kama waneno kok dhi maber kama walos kama. To ok ni jomoko bet kamoro e put moro kamoro ni mani ber manira dang' ni ro mane machiko jogi ting'eni wan gi rope ariyo wan gi rope ma mochido malil to gi rope maler. Koro kwanyal ng'en kata joma ne loso gigi ne gin gi rope mage. Ero kama na joma imeni ko ng'iyo kata mana fuonde ma bende kata mana standards oselose ni jadolo nyaka bed gi degree kopogore gi mano kibar mondo mi bed jadolo kanisa nyaka bed gi jokanyo iwacho ni nyirombe 50 gi wiye eka to lunga de kanisa bende political activity bende wacho ni osethich kata mana obedo bando kum e kanisa mano kaluwore koda chike matawo mane kin mamoko samoro matoni lose. Mana kamedo kako wacho ni muma wacho ni kama ji ochokore ji ariyo ni to roho ni kanyo to midwaro ni nyaka ji bede 50 ni. Koro wanono to joma nogolo chik mar 50 ni ang'o mane gineno kata roho mane manowuoyo kodgi ni chakre ji 50 e kiluonge ni kanisa. Onego ok wakweda ahinya kaka samoro ji neno ni jodolo kwedo to do timore maber ka gikawo jodolo ok ginyal kawo waduto lakini nitie jodolo mane kawo to bedo kodgi piny to waloso ni ma e maber ma e muma dwaro nikech waduto wadak gi chik mar muma onge ng'ama chikore owuon to muma ema chikowa en ndara ma watimang'o ma waluwo kata en bendera ma waluwo kata ng'ato ni e roho kata ng'ato ni kanye to mae bendera ma waluwo. Koro gik madwani mondo bedigi bendera mane magiketo mondo gilugo mondo ji obed mana 50 mondo ibed mana ni somo in gi degree e kitimang'o ibed jadolo to teko mar roho maler ok donj kuom ng'ato kata luongo ok luongi nikech in gi degree. Nyasaye luongo kato iko lakini paro mar pinyni to kuong iko kokatimang'o kokaluongo to wan Nyasaye luongo ng'ato kato iki. Koro okane gimomiyo dong' chikni bedi moridore ni nyaka ji bed 50 nikech kaka wacho ni wan chik wawuok e bendera cha muma to joma nobet piny moloso gini kade ginyalo yudo thuolo mondo gikaw jodolo gibed go piny tilosa losa gima ber to onge koko kata onge gima dwa pingi kowuok maber mowuoke e muma kamano. Ero kamano ahinya to bishop inene dane kintiere county ma Kisumu dibed mana ni fundi duto te mano mag chike ma bende tayo ute lamo gin duto te maricho koso ntiere kata mana kaka ma bende samoro inyalo bedo ni isere kinde makamage. Ero kamano Sharon. Gima ng'eyo ni gima osetuomo kanisa ma ochomo gi kanisa e opara makoro gole e chik mar roho maler kakoro kele chik molosi to kanyo kaka kichuny koro en gima chalo gima koro ni oko matin koro ok en gima koro nyalo dhi gi gik matayo kichuny kendo bende adwa ni mondo ariwra gi jowadwa go ma jotich Nyasaye wetena ka wacho ni wan watiyo e bwo loch mar Jehova Nyasaye spiritual kichuny to yes wang'eyo ni Nyasaye oketo jotendwa bende ma bende wacho ni mondo waluor jotendwa mano bende watemo kendo wamiyo gi luor moromo
kendo bende gin giwegi be ma wayudo license moyienwa mondo wayal, ma mano bende Muma osiro mondo wamigi luor makende korgi. Mak mana chike ma kanisa tiyogo, kanisa ng'amotelo ne maduong' moloyo kata wan en Nyasaye, en ye wuon kanisa gi Yesu Kristo. Kaeto Roho Maler en ye molid, Nyasaye en Nyasaye man gi mpanga ahinya, en ye molid. Kaeto chike makoro riembo od Nyasaye en Muma ema koro kete chike ma ka ng'ato donjo mondo koro bed ng'at moyie to nyaka luw weche mondiki manie chik mar Nyasaye ma en Muma. Koro sama awinjo ka jowadwa wacho ni mondo koro kama ji 50 nitie kae kama koro kanisa chakore, ma kaponi gin ji 40 kata 30 kata 10 kanyo kanisa onge, to Muma to koro kendo chik gwenyore gi margi no, kech Muma wacho ni kama ji 2 kata ji 3 ochokore Nyasaye ni kanyo. To gin margi to wacho ni Muma margi cha odwa ket matin ahinya. Koro wan marwa ni mana kochakore 50. Koro king'iyo joma loso gini kata joma nobedo piny, aparo ni ka giyudo thuolo mondo koro gibed gi jodolo piny, to wanyalo chiwo direction maber mondo kata ka giloso chik to koro bedo chik ma ji duto te oyiego ni ma nyalo bedo maber, to ok wagole oko mar Muma. Ero kama na inya to jakwan ga jong kwang'iyo kata mna paro mar chik makama ang'isi kanyo ni gidho liech iluonge ni Kenya's Religious Organization Bill 2024. To gimomiyo ni en mar higa mokalo nikech wang'e ni wantiere higa mar 2025. En paro mano bedo sponsored kanyo gi senator mano Matana River mong'ere kaka Danson Mungatana. Te higa mar 2024 Mungatana nodhi oloko pache mowacho ni en koro kosir kata ko sponsor paro makamano kendo nyakoro Mgajwang', to nyaka sani koro chal ka gima koro tango seloko nikech koro piny owacho ema koro dhire ge sani bang' Mungatana koro nosegol lwete piny kaluwore koda seyo mopogore ma bende noyudo gi sani ma bende koro timo public participation. Ikawo pach oganda mano ma pacho kaya kendo mun kaka jolemo jodolo kachako kod Eastern Lasa kendo paro makama bende osekaw kuom nikech ung'enu kaka Pentecostal Voice of Kenya kinde ka kinde ujachiwo milome makamage ne jopiny mar mondo miyo winjo osekaw pacho. Sharon, okang'e ni chik mar Kenya wacho nang'o nikech aparo ma indie chik mar public participation. To public participation ni apane tiende ni ng'ata imiyo thuolo mar mondo wache pache kuom chik midwa keti. Koro en wach ma wan wawegi kaka jokanisni mag Pentecostal Voice of Kenya mangima wasebedo gi buok kwado ni onge ng'ata moselimo kanisni wa kata moseloso kamati ma jodolo nyalo gole pachgi. To aduoko erokamano Prime Minister Musalia Mudavadi en ma chal nyocha ne ochung' ni gini to nyo osego bade piny. Nyaneno ka gino bedo posted in social media ni public participation and until further notice. Aparo ni gineno ler moro kanyo matin ni gichalo joma donjre gi moko ne gidonjre godo. To kaka wan Pentecostal Voice of Kenya jolemo matek sana ma bende Sharon ibro wuor wach ni okani winj wach ni kendo kaka winj mano osewacho ni until further notice participation otimre no gino rumo mana kamano nikech koro kana Mungatana wuon neno Sol to lokre Paulo no neno ler mowacho ni yawa an koro kanya aonge gino nikech en monego bedo chwalo kata gino nyaka Senate. To jo Senate bende no wacho ni bill no en bill mok nyal dhi mbele kata ok nyal dhi go mbele nyaka tim public participation. Makoro ni neno ka gima jopiny nyalo wuok oko kaka jo riwruok mago mag kanisa unyalo wuok oko makwede makata mna paro mar chik makama witoko. Gino osekwede tidwa med kwede. Aparo ni ineno kata sani Jumapili ka Jumapili nyaka yud ka pastor kata bishop moro wuoye wach ni ting'e ni jo riwruok ma achiel mag kanisnigi congregants mawa ma en ten ng'ama chielo ten mbungecha podo gidonje gini. Lakini wan wasewuok oko adharani nang'ono ni mani gima ok nyalre to bende en chik mamono.
gelak sechegi. To karamna jemema koto kotendo kod chike matayo ute lamo ipacho kae. Wang'ane na gini romo mi piny Kenya nobiro koda chike mar mondo mi one kaka mna kaka gayo ute lamo. Pile ka pile nitiere kamna ngero mar jolumo wacho ni kudni achiel ema to ringo tadira makende wasebedo kamna kwa nene weche mago manyien wan kaka jofwambo bende wasebedo kamna kwa kilo ne nyikwa ramga jwang. Moko kuom kute mantiere e lamo kada mna i kanise ka mosebedo ka to kanise. Wang'eyo cases mopogore mabende case mapende pod dhi nyime gi sani Shakahola oganda tenda wuono la longi magi kanyo. Bang' Shakahola ochako neno moro mochako tucho kendo ni ko Binzaro. Penjo en ne adi ma jofwambo pok wayudo mwanyiso kata mna jopiny magi bende mamiyo kata mna piny owacho obi koda chike matayo ute lamo makama bende neno nitie kaka regulation e bende tayo ne kanise mamoko magi to na kanyo to luonga ne gin kanise koso gin dine mabandia nikech an koro kanyo to koro baga mate samoro nyalo mana lero ne nyikoro mga jwang. Chike onego bedi mana kaka nakuonga wacho cha lakini chike gi konego bedi to konego bedi ni iloso gi joma ok jotich Nyasaye. Onego lot gi jotich Nyasaye. Ok wanyal tamore ne kudni achiel to ringo. To nitiere gik moko mosetimore mobire limelight. Mamoko kamoro pok ufwenyo. Kamoro nitie joma pok oumore, pod oumore gi mekgi. Pod ok ginyal bire ler mondo giwach ni gima kama timore. Chik onego bedi nikech ok wanyal tamore kaka jotich Nyasaye ni nitie moko makata king'iyo tineno ka wach Nyasaye bendera ma wuecha jogi ni oko mar bendera to jogi nyithiwa jogi gin jowa koro kolos chike maber mowuok e bendera cha ok chwany ng'ato en bendera maloso ng'ato en bendera maduoko ng'ato e line kumonego timie obedie chike nyalo mana bedo to olos gi jok mopong' gi roho mondo fwenyne ni ka to ne wadhi marach to gimomiyo wadhi marach ma wachopo kama nikech gima kama nikech dhano tok nyal bet maonge chik o kata Nyasaye nomiyo wa chik to kamoro amora nitie chik kata kuma wabedeni nitie chik ni kochopo sama kama to ginie chakore kendo kochopo sama kama to timang'o orumo makata koro kwawuok gi points mabeyo machal nade to saa oserumo nyiso ni chik otimang'o oloronwa. Chik en gima ber lakini gibed chike mabeyo momiwa kod roho mondo walu. Erokamano ahinya. Hakini Bishop kintiere kaunti ma Kisumu nikech naneno ka achiel kuom jodolo mawuok Pentecostal Voice of Kenya sigana mabende nwa tugo mokwong motelo nawacho ni generalization of Christians ok ber. Ng'ato kapo nono ni okoso nego bed ni en owuon ikaw ne chik kiena keni nene yo machal nade dibed ni generalization okawu oketwe buga chiel otemre kada mne buma bula chiel koso ng'ata moyud koda keth ema kaw ne chik en owuon. Erokamano Sharon kuom penjono. Aparo ni kosa kata mana e chikwa morito piny ka ng'ato koso kata kane onego ng'ato kata timo moro ma sirikal kata chik mar piny okuyie tiyudo ka ng'ane mimako kata de ne oganda ji 100 tiyudo mna ka en ema omake kendo en mitere e court kendo en ema yale kendo en be mitweye nikech en ema noyude gi makosa. Koro to ka poni ng'ato koso to iyudo ka en e kind ji 20 timako ji 20 gi te samoro ang' nonwang'e ni jomimako gi mako nono ka gionge gi makosa. Koro ka ber to ka ng'ato koso to kata kotimo tim moro moko winjore to en ema chik luwe to chik kawe to chik tiyo kode kaka koro sani no mak jal maneni Shakahola ma bende ne wede en ema ne makosa no yude koro en ema okawo musalaba no mare en owuon to ka okawo gigi duto ketie okapu achiel to wachni ji te chalo kama anyalo wacho ni mano to samoro jomoko dhi yudo kuom joma ne ok okoso. Machielo Sharon chutho mana kaka iwacho ni wakaka jodolo kata mana e od Nyasaye kata e dolo ok dang' awach ni wabeyo waduto
kendo ok dang' awach ni watimo maber te ndalo duto te e gik moko te. Nyaka nitie kuonde maber nitie, nikech pod wan e ringruok, ji ni e wuoth. To adieri be waseneno moko mabe timore ma sako it, manyalo miyo samoro bende paro mar sirikal morito piny bed gi paro mar neno ni kachalo kama waketie giminyalo gaye go gini. To mano nyalo time nikech samoro weakness no oyudore mana kuomwa. Kech inyalo neno ka samoro kata wan kaka jodolo, samoro ng'ato ni e media, samoro en e social media, to weche mogolo, nitie weche kata gik ma otimo, kata kaka wuoyo, kata gik mowacho, ing'eni king'iye nyinge ma koro odongo mar jadolo, lakini gik matimore ne to koro dhieri nono, to en jadolo to nade. Koro penjo go nitie. Ma emomiyo samoro nyalo miyo kata jomomiyo wa thuolo mar yalo, komiyo wa barua moyienwa mondo wayal, nyalo koni wamiyo jogi thuolo mondo yal injili, to gitiyo gi thuolo ni marach. Omiyo wan kaka jodolo, wan bende kata kobedo ne waneno ni chike to nyalo hinyowa, to wan be nyaka walokre. Mana kamani wacho ni wang' jodolo bende nyaka soke. Moko kuomgi iwacho ni mago koro gin jodolo makoch, ok ton wacho ni koro gin jodolo, kin luongi mana jodolo makoch. Kaka achiel kuomgi ma nyaka sani wang'eni osedinne mano Mackenzie, ma bende buche pod dhi nyime. To kata kamano kapok oyueyo mano mar saa 4 Stanlas, penjo man nyalo penjo ni dibed ni piny Kenya neno ka sani samoro oloko tanga koda kanisa, nikech nitiere paro moro mane wacho sigana mana Ifyu tugo kacha, wacho ni higa mar 2022 jatend piny Kenya ne nitiere kanyakla koda kanisni, kendo kaka jodolo nuwicho mana wiye mo sani koro chal ka gima gik moko oloko. To jadolo wadu bende nowacho ni jatend piny Kenya bende nowacho ni kose retire, kose gwe tao, to koro wach dolo ka wabiro bedo kodonje. Koro chal ka gima uloso ne yo to leo uneno ka muloso ok losre yo makare. Sharon, aparo ni piny karu to piny rugi mage. To adieri anawuoro sana kech gima koro wawuoye ni wakaka jodolo wan wawuoye piny ruodh polo, to gima jo piny wawuoye piny mangima, piny ka, yore mangima mar piny ka. Koro anawuoro Sharon, josiasa gi, let me be sincere, josiasa gi obed MC, obed ng'ama nadi manyo telo moro amora, ng'ani osike kanisa, gibiro pile. To koro kapo nono ni koro ni piny koro nyalo lokore e yo moro ma koro ni kanisa ni en ok obi bedo gi thuolo mar tiyo ni jopiny, mar timo hocho kata mar timo ang'o. Ok wang'e ni wabo timo kama chal nade. Ing'e ni ker ma wuon piny ni to bende koro en ng'ama ware mogik. Mani momiyo Sharon nanyisi ni kata obedo ong'eyo, kata gima wacho ni ong'eyo kama ji chike yo moro mok donji, obedo ong'eyo ang'eya. Koro an gima dang' awach kanyo malich onge, nikech kata ka nitajo na wach kaka holani. Sharon, bing'e ni kanya ka wan gi CIDs to wan gi jogwenge, joma tiyo ne sirikal nyaka e gweng'. Idwa wachona ni gini ne nyalo timre dweche go duto te, muji lal joma romo kamano, to wan nyaka gi sub chief, wan gi jo kidhedhe gi jodong gwenge ang'o ni. Ing'e ni gini wan ok onego bed ni jogi laumwa, kech tim mamono mane ng'acha nene go ka gigi timre, an laxity mar security. Ma koro ok onego bed kaka jodolo wetewa osewacho, ok onego bed makosa mar ng'ato achiel kata kudni moro marach cha, ni koro miyo koro dang' wach ni chike moko nyaka bede madwa tayo ginene kanisni mag Nyasaye. Koro an akawo gino ne en laxity mar arita piny. Inte beni nene kaka laxity Jemima, nikech iwacho ni kinde mosekalo dhano tandawuok. Kano neno kana mana mag Shakahola ka nyaka sani nitiere kana anyuola mamoko ma bende pod rito iko mago jogegi. Neno kana mana kaka DNA na itimo e kin mamoko. Sani bende moro bende nochako siko kanyo ni kwa Binzaro. To mathoth nitiere kana mana kanise manyiso kata mana wacho ni nyirombe mar mondo mi kik dhi kata mana ute thieth mar mondo yud thieth e kin mamoko. Ineno ne laxity samuoyo mano mar piny owacho koso dibed nana. Ne laxity mar piny owacho, nikech onge kamoro amora minyalo wuok midhi tim gimoro to piny owacho nigi jorit mage magiketo nyaka piny mogik. Nitie assistant chief, nitiere jaduong' gweng', nitiere ng'ata moluorowa manyaka ng'e ni to gweng'ni gima timore e dala Sharon ka, ma dala Sharon ni en ok yawe,
to en security arita. Jaduong' gweng' nigi thuolo mar donjo ang'o e dala mok yawno mondo ong'i ni to dala mok yawni, nikech kamoro amora ma ji odake ji ong'eyo kabisa ni gima kama to timore kata ok en gima ber, ok en gima ji okia. Koro anena ni en laxity mar piny owacho, to gichopo kuma ok gidwa yie makosa gi, koro idhure ne ang'o ne jodolo, nikech gigi timore ne jok ma wacho ni gin ang'o, gin jodolo. Lakini ka chikegi jomoket mopange tich odonjo motimo tich, mondo ne wadonj ka iyudo ng'ati ang'o e rangach, nyaka openji ni to in ng'a, idhi kanye, tidwaro ng'a. To kana wacha ni anan Jemima abire program ma ka Sharon ok nondiko ni donjuru, to kendo nok wadonja. Koro miyo ka wadonjo ma ng'at mane gate ok onenowa, to wadonjo ma wadonje iye ka, wala umu jodolo koso wala umu organization makae. Donge wala umu organization ne wayudo karangach ni nono to watimang'o, wadonjo. Nitiere kabisa onge gima dhano kia. Ji odak gin jirende, nitie dalani, nitie dalacha, to onge gimikia. Ok inyal ng'e 100%, but gima rach matimore ka jirandi, kata ibed mana gi jirani ma jajuok, to ji ong'e maber ni dalacha to dalano jojuogi, ji ok kia. Maka ng'ato amua ni en odwa timo biashara gi jajuok, ji ong'e kabisa ni ng'ane to makore gi ang'o gi jajuok. Koro en laxity margi, giwe dhuro ne jodolo makosa ma margi. To bende banyalo na paro ni nyakoro mga juang kaduoki chien, bende piny wacho kana donje telo higa mar 2022 sio nitiere ne kanise na gihero lima hinya lo paro chiwo ne kanise ma bende nokelo wach. To an kan ne korom na fuondi mago mag chike makamagi en political activity ma bende wacho ni bedo band in kanise. Akiani mano to Bishop Kintire County ma Kisumo de wacho nango pachi kapoko ka yo matene. Erokamano ahinya Sharon. An anyalo wacho ni Nyasaye nomiyowa rais mohero kanisa, kendo kapok nobedo kata mane kom, ne en ng'ama ohero kanisa, kendo kanisa no ema ne yudo ka kata josiasa mang'eny ne temo kedo kode ni odhi e kanisa ochiwo pes kapok obedo rais. To kobedo rais ne ok oweyo tijno, ne pod obet ko support kanisa, kendo noramo mochung' kidete mowacho ni abiro chung' kagolo chiwo ka oyudo ka ji wacho ni ok onego gol chiwo e kanisa. To noramo kabisa nyaka kata sani pod oramo. Rais marwa en ng'ama ohero Nyasaye, en e background mar Nyasaye kabisa. Omiyo kata mana ywak mar jodolo ni osewinjo kendo ang'ino donje ite. Korka kama itemo penjo ni weche mag gik matimore gi dipo ka samoro sirikal ema obet ka ok ne na yanga mondo ne gik matimore gi mondo konyi gi kapok gitimore. Ayiera kodi ni mano en adiera, nikech kanise waduto mana ni e kind ji, kendo arita kwe magwa ni kuonde te. To nikech samoro gimoro nyalo timore ma keth gik mang'eny, nikech samoro ng'ato ni od dolo ka to koro ae chike mag muma, ae chike mag Nyasaye, koro keto chike ne mine ka ng'ato timo gik moko ma koro dibieri nono. Aseneno kata ka kuonde moko Saron moko samoro dhiera king'iyo kata social media, aseneno moko kadwa na wachi teneno ka ng'ato yalo korwako law mine gi wuoche miyo, kendo akia ni mato koro yalo ne joma nade. To gik matimore social media ok awach ni gin adieri te, but gin example kuom gik matimore. To gik makamago ema to wach Nyasaye. Koro adieri chutho e kanisewa iyudo ka wan e kind ji monego bed ni kata jowadwa mag arita kwe mochako jodong gweng', chief, assistant chief, kadhi mbalo kamano, onego ng'e ni kanisa man dala ng'ane ni en kanisa moriere. Kata koloso chokruok to ka dhiye taneno ka gin gi moriere oko hiny, nikech oganda mwayalo negi magi bende oganda ma sirikal orito. Wan warito gi mana kuom chuny ka wayalo negi kendo walamo negi, to sirikal orito waduto nyaka gin bende. Koro miyo wan
bende arita mar sirikal no ber kodwa kabisa. Omiyo kami wacho no ariwora kodi ni oningo gigo wangi kendo ging'ewa ni to ang'o matimore e kuonde mwakete utewa mag lamo kata ei udi kuonde mawantie mag lamo. Erokamano ahinya tadiera makende Bishop Odera wang'eni mbui tinde obiro koda riekni mopogore opogore. Nitiere moko ma samoro nyalo bedo ni gen generated gi AI, kata kamano kanda miwacho ni otende kanda kata an ma aseneno. Nitiere jadolo moro ma to dawach ni madichuo morwako pumps kendo wuotho gi skat. Koro gin riekni mobiro to kene gin AI koso gin gigo eko ma bende timore, ka bende gitimore gin wach madimak ng'ato nono. Kata kamanya korom gajwang' parni ote yoronwa lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mago oganda kopogore gi wang' jowi luwa achiel kachiel mane mbui magwa mano mar Facebook, wantiere YouTube Citizen Digital mar mondo mi wawinja na pachi kotende kod chike matayo ute lamo. Anno ote mathoth mabende usebedo kuoro nyakorom gajwang'. Adaro mar mondo mi akaw yo matin kaduogo achako gi ote magi kapok wadhi nyime kod twak mabende wantiere godo okinyi makawuono. Kik idhi mabora. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Pata huu wimbo wa matendo kama sikiza tune yako. Bonyeza *860*417. Kumbuka, Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyakorom gajwang' en sang'wen gi wang'e machiegni thuolo mabende pod wantiere godo ka pod wadong' gi dakika 50 mar mondo wadhi thoro wach mabende wantiere godo. Chike matayo ute lamo, paro mar chik mong'ere kaka Kenya's Religious Organization Bill mano mar higa mar 2024 bende fundi magi opogore mago maneno ni kanise oga e yo makare. Nitiere moko kuom mote misebedo kioro nyakorom gajwang', moko kuomgi abro bedo kasomo achiel kachiel. Kinyal ketna haneno kanyo Felix mano maro gango iwacho ni bedo gi degree ok nyalo loko ng'ato, timbe gaka richo to richo makata an gi degree. Iwacho ni josiasa gi bende gisetemo adi maricho to gin gi degree giwere gi jodolo. Jano mar chielo iwacho ni churches are fighting the government if some are saying one term, others are teaching other things against the constitution. Iwacho ni if you're sick, do not go to the hospital, etc. Engineer iwacho ni adira mantiere osechopo ndalo manyaka koro churches should be regulated. Koso tich kod dwaro pesa ma haraka omiyo jonjore sani timo gima Lord Laro nowero ni stealing in the name of the Lord. Bende religious bodies gi ong'eyo kaka jowadgi moko uso anointing oil, moko bende thuo ji kod siko manani
ilawi kod ankles makata in ng'ama ong'eyo condition mare. Moko bende flis wafuasi mage ni gin Yesu. Moko bende tamo jotuo muonyo yath kendo miyo gi tho. Magi nyaka ketnegi chik. Mago gin paro mopogore opogore kanyo. Bishop Raphael wacho ni Sharon winjo chike nitiere marito kanisa. Kidhi timo registration tiyudo chike mak mana ni joma ketho wach Nyasaye to nego non through umbrellas. Odhiambo Joseph wacho ni iwuok Alego Agulu isedonjo chenro makare wacho ni mos ni welo to kidonjo twak wacho ni mokwongo ida ka thuolo machalo kama mar nyiso kanise ni giti tij Nyasaye. Imedo ni kendo giwe wach mar siasa e kanisa kendo ewi altar mano mar Nyasaye. Sani jolemo osekoso luwo chike mago mag ruoth Nyasaye. Imedo ni kendo gilamo jo siasa ahinya ka gimiyo gi thuolo mano mar yanyo jo siasa wadgi e mbele altar ka jotend kanisa to nyiero sawa sawa. Wacho kanyo ni wuoro jolemo. Ote machielo biro bedo kasemo mar Georgia Lai kiwuok Kabondo penye na jolony go niya be gibiro yuago ang'e bang'e nikech chalo ni giyuago mana pesa. Wacho ni nenuru matut chike gi beyo jodalawa. Jano maro machielo inanno kindiko kanyo Mathayo 11 kare 25 akiani wacho nang'o. Eran no koketna godo ni kineno Yesu no wacho niya awuora ma ruodh polo gi piny aguni erokamano nikech isepando wechegi ni joma riek kod jomosomo to isenyiso mana ji ajia. Adiera wuora osetimore kamano nikech mano e kaka ne long'oni. Aya. David Owuoth ineno Ramogi TV kintiere Kabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Iwacho ni mosna jotich Nyasaye ni chike nyaka wati godo. To kod mag piny Kenya nikech jodolo moko bende oselokore achudhe kendo gitiyo koda kanisnegi marach. Adara mar mondo mak mana kanyo ote mopogore opogore ma bende osebedo kuoro. Ote ng'eny. Nitiere maseyo to nitiere mariwo lwedo chike mago magayo kanise to nitiere maseyo chike ma bende obigo doge. Aparo ni kapok Amerikonga achaka kod Stanlas nikech oto osebedo mang'eny to une jogwek manego bed ni duoko gi donge. Achaka ne kod gima inyalo duoko. An gima jowinjo ote ma jowinjo orogo adieri gin kare. To nitiere kuonde moko ma be jowinjo be pod onge ler. Koro kaka jowinjo moko wacho ni jomoko loko kanisa kar ohala, jomoko bende wacho ni ng'ato kik dhi e osiptal, jomoko bende ni mana gi yore gi mopogore opogore. Mano momiyo ne wawacho ka Sharon ni wabende ok wadagi chik. To wanyalo hero mana chik ma wabende wachiwo paro e bwo riwruok. Ma wawacho ni mani to ok ber, mok nyal timore. Aparo kata lony ma daktari tiyo godo no en lony ma Nyasaye momiyo daktari cha mar thiedho ng'ato, mar loso yath. Koro kata kiselamo ni jatuo dongo ne ginyise dhi e osiptal dhi onene ni ma tuo mane chakre nadi to nyalo rumo nadi. Nikech lamo en gima medo siro mar mondo wabed gi ngima kendo wawinj ber. Koro kaponi nitiere to jowinjo bedo ng'e jogi. Ka in iwuon isedhir ng'ato to nyisi ni kik idhi e osiptal. Mano bi pade ng'ama bende oriere adieri. Aya ng'ato thuwi ga nyuolani, ni mama uma kama emotimo ni gima kama, mama uma kama emotimo ni gima kama. Ing'eni kata na nyaka sani chik mar jo Kenya wach mar dhi e court ni wacho na juoga no iri. Onge ga proof. Koro ere kaka jadolo moro nang bukre ne bukani wuodu wa yotimo ni kama ni ng'ato nyoketo ni ndagla. Mano ng'ama loko hala kodi nitie magi modwaro kodi kuomi. To adieri makende bende ma wiji kik wil godo ni Nyasaye to wuoyo gi joge, Roho ma Nyasaye tiyo kuom dhano. Omiyo be jomoko chango, omiyo jokoro be koro, to gikoro gima tiyo. Lakini nitie koro moko ma koro thuoji, to Nyasaye be ok dwar athuwe. Koro kidwa ka ng'ato koro di koro moko ma thuou, ng'eni ng'ano riwo gariyo, kata ng'ano riwo gariyo. Mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya. Ka nitie ma gin moko kuom duoko mage kata mana ote mage ma bende nyalo duoko kaluwore koda mago ma bende nyikwa Ramogi Jongo osebedo ka oro. Gima ok de an awuon awach ni an awuon ok da tamra. Nitiere joma osehinyore kanisa. Nitie joma chunygi lit. Gik moko ok osetimore nigi maber. And awuoye kaunti ma Nairobi. Ibiro yudo ka percentage maduong' ok dhi kanisa kawuono.
ji winjo wach Nyasaye through online. Owinji yalo mar jatich Nyasaye ni nus owuogi, owinji Sharon owuogi, owinji ng'ama chielo owuogi, nikech en ng'ama chunye lit. To chunye lit but foundation ne to nitie wach Nyasaye. Emomiyo gini idha ni nyakiwinji. Koro kanyal tamora kaka ana wuon Jemima ni asebedo piny ma wuoyo kata matimo hocho ne jok mohinyore e kanisni. Iyudo ka ng'ato ne jadolo onyiso nous kata ode kata us gikene kata asetimo hocho ne ng'ata achiel ma ng'ama miyo mokawo school fees te ma jaode nomiye mondo dhi ochul ne nyithindo ni lemone igwedho pesano. To pesano kaka nogwedhe to gwedhe nyaka kawuono. Koro kodok to chopo kuma koro skul iyawo. To skul kiyawo nyaka ochul school fees tek ne mondo dog gir jaode mondo nyis ni gicha to pod itimo igwedho to skul bosetimo boseyawo. Koro nitie jomo oseinyore e kanisa to okonyiso ni kanisa rach kata okonyiso ni ok wadwa chik. Pod anuoyo chik onego losi to chik iloso gi jomo telnegi gi roho mondo mi ji opuonj wach Nyasaye ma ok wakiko gi gima chielo. Wach Nyasaye maler mowuok e muma. Muma wacho ni onego watim kama, onego watim kama, onego wabed kama. To kata jok mimayogi ong'eyo ok gikia. Gibende iyudo ka thoth gi gin joma ok dwa nosom muma, gin joma ok dwa no owinj chik. Ng'enygi ok te, ng'enygi en ng'ama dwaro ni mondo timne, ok odwa lamo kende, en odwa no lamne, odwa no nyise, ten owuon ok odwa winjango Nyasaye. To ng'ama ber winjo Nyasaye nikech pasia mar hekalu nosebarore. Omiyo ng'ato ka ng'ato nigi right mar wuoyo gi Nyasaye kaka en. Tiyudo ka thoth gi ok gidwa wuoyo gi Nyasaye kaka gin. Adwa na bir pastor ni lemna, somna, wachna, ng'ina ni to Nyasaye wacho nang'o. To in gi ratiro mar wuoyo gi Nyasaye no kata in iwuon. Gogo achongi. Lama Nyasaye keta geno ni kuom Nyasaye. To Nyasaye duoki kata in. Koro miyo kata jok ma chunygi litgi ok ni gikia. To jok moseinyore wagoyo nu mos to mondo miyo umany Nyasaye madieri. To usom muma kaka un to ulam Nyasaye kaka un. Waketo geno ni kuom pastor en dhano. Wan dhano. Waol, wachiyo ka wajony. Seche moko wan bende wan gi gike wan dhano. Geno mar ng'ato ka ng'ato obed kuom Nyasaye. Kata wan wawegi geno wani kuom Nyasaye. Oketi mana kaka jarit nyirombe. Jakwaye makwayo nyirombe. Kamoro muomore ahinya. Nikech kuom nyirombe biro yudo kamoro nitie motwe ne okot. En kokot no iwinjo kokiwinjo to nyaka ing'iye. Ni to mokot ok yuaga kani en kanye. Ong'ama isikitimo mana ni isikigeno. Koro mae tich momiwa mondo watim to ok wadagi ni nitie jomo oseinyore. To wach Nyasaye to dong bedo wach Nyasaye ok lokre. Onge chieng' ma muma lokore. Ji oyie kuom Nyasaye to gimany Nyasaye kaka gin. Wawe keto geno wani nyaka nyisi ni to Sharon ineno ka Nyasaye wacho nang'o. Ding'eni samoro ng'ato neno ni Nyasaye, duond Nyasaye kende manyalo bedo ni nyalo rese. Emomiyo ineno kata naka moko kuomgi yudo kana mana hinyruok maket kod mage. Nikech samoro nyalo wacho ni ng'ani wiye liw, samoro ng'ani somo, to nang'o mani wacho ni there's a very thin line. E weche mag religion kae. Koro iyudo ka geno mar ng'ano ni kuom dhano, ni kuom pastano. To mok Nyasaye, geno onego bed kuom Nyasaye. Pastor Nyasaye tiyogo mondo riti mondo wachni wach moro. En kaka janabini ma wacho ni wach moro. To in bende dhi som. Ahero jiwo ji ni ji obed kaka kanisa mar Joberea. Joberea ne penjo gimoro amora gin gi penjo to ginono ni to wacho nang'o. Koro mae momiyo ji ok osebet gi nonro, ji ok osedwaro thuolo mar lamo Nyasaye kaka gin, ji ok osebet gi thuolo mar somo wach Nyasaye mondo ging'e ni to wach Nyasaye wacho nang'o. Nikech pesa manade milemone mondo gwedhi ma ng'ano nyaka kawe eka kete kotime nade kogwedhe. Igwedhe kata mfukoni. Kalamo talama mfukoni. Nyasaye osetimoni ogwedhi mondo mede, lakini obede mfukoni.
ok obed e mfukono. Erokamano ahinya. Ng'eni kwan wadhi nyime koda twak ma kama bende wan oler ne jopiny ni din magi wacho ni science ng'eni kata mana osiptal bende nitiere ga signs and symptoms ma daktari wacho ni ranyisi ni en ma in kawo yien ma kama kama koro odiochieng' ma kawuono nikech un ma koro un kacha usebedo kuteo nyirombe to bende usebedo kung'eyogi wang'eni wabiro bedo kanyisogi ranyisi ma ng'ato konyisi kama jadolo konyisi kama mane jadolo makoch ma samoro dwaro wuodi kata kamano wami bishop bende kaunti ma Kisumu thuolo mano kapo nono ne gi duoko moro amora ne ote manodonjo to bishop ewi ote jopiny nantiere ote moro ma bende kanyalo mana yude mana mapiyo piyo ma bende noor gi achiel kuom janeno marwa mano Jojalai kawuok Abondo nowacho na apenj ne jodolo niya ni gibiro bedo ka giywago ang'e nikech chalo ni jodolo osebedo ka ywago pesa nune matut chike gi beyo biro bedo ka konyo. Haya, bishop kintiere county man Kisumu. Erokamano ahinya Saron. Aparo ni jopiny ni kare mar penjo kendo kata mana golo paro machalo kamano ni jadolo nyalo ywago weche mag pesa samoro mae momiyo watamore kata wawuoyo ni chike gi ok beyo mano bende nyalo parono ng'ato nyalo wuok kamano to mana kaka ne wawacho mokwongo ni kudni achiel ema to ring'o jodolo ka ok wawuondore Saron wan gi jodolo makoch mar adieri king'iyo ang'iya kaka oting'o mumbe to owuothogo to gik mo kako chal yani gik mo odhi ok timre maler kendo kata kidonje kanisa kama otie tich Nyasaye gi chike gi kako keto gik ma otime e tich Nyasaye ka inyalo bedo gi penjo mang'eny to mae momiyo jomoko bende yudo ka koma chielo be oloke kaka kar yudo yuto mano bende nitie migepe gi te yudo ka joma timogi omiyo adier joluo nowacho ni chwad bungu e kene gima wuok e iye kata ka bedo ni wach mar chik ni nogol to sani nyalo duoke chien kuonde moko ma bende wan ka jodolo adieri ok nyal dhi wuoyo kama wadu tie tich Nyasaye but inyalo wuoro ahinya kaka samoro timore koro miyo dawach ni wan kaka jodolo ma en ote moningo dhinwa jodolo duto kapok wan be wago koko ni jowadwa gini kama to wan to nitiere ma wan bende samoro osewuok makoro wuok e drisa makoro wuok e dhot makoro neno koro magi duto nyaka koro walosi to to ok en ywak kipesa kata ni samoro wach moro ni chike gi nyalo bedo mabeyo wan kaka jodolo wang'eyo kendo wawinjo ni chik ni odhi kiroho koso ok en kiroho nikech wang'eyo ni kotayowa kata otayo kanisa be odhi konyo ji kiroho mae kaka jodolo ng'iye emomiyo wawacho ni samoro chike gi gibeyo to ok gibeyo nikech ok gita ma giteri ka iwacho ni ji 50 mondo kanisa chakre go to muma to wacho ni kama ji 2 kata ji 3 ochokore Nyasaye ni kanyo nyiso ni osepogore gi chik mar muma koro mage kuonde mwanenego to kipesa to ok dawachi nikech e od Nyasaye be ondiki ndiko kisomo muma mare Malaki 3:7 keluru pok achiel mar 10 gichiwe od Nyasaye mano to gima nie muma koro ok en gima jadolo nyalo wacho nyalo bukorego to en gima nie ndiko mondo ng'ato kendo mowacho ni keluru mondo chiemo bede oda manyiso ni od Nyasaye onego bed gi chiemo to gima mokogo koro watero wane mwatero lakini ka koro gik ni bia agwedhni machalo kamago gi ang'o mathothgo to koro wan ka jodolo nyaka walokre kanyo to koro bura nyalo loyowa mak mana e chike gi duto to kuonde ma wakelo waneno ni nitie kuonde ma koro kodhigo maber kaluwore gi kiroho. Erokamano ahinya bishop wawinji e yo makare en mana ne kanisa ne ka ng'ato ndikore ang'eni ne weg kanise nitiere weg kanise mopogore samoro kamana bishop kintiere kaunti ma Kisumu mar mondo mi ng'ato ondik kanisa mare gi sani akeni nitiere chike mago ndikruok mag kanisa gi sani registration of churches koso
Gisane to apantie chike mamoko mabiro bedo to gichien kacha to ne nitie moko moketi e sama idwa register kanisa. Nitie kaka itim application, kopone application nino dhi nyime gi nying miyiero no, to gino biro kalo, then CID nyaka bedi mabe check into gima organization midwa timo ne en mar wach Nyasaye koso en machielo kone gi kone. Mago nyaka gicheki koro ka bang'e achien gicha bedo approved kocha registrar's office kocha, koka bang' mano inyalo yudo registration mari moyieni koro yalo wach Nyasaye. To koro ge e sama wan goni to samoro okwang'eyo to kang'eyo nyalo bedo ne nitie moko minyalo medi moloyo mane wasetiyogo e ndalo mokalo. Erokamano ahinya. Lakini korka in Stanley neno ni mage manego bed ni imedo nikech e koro chike matayo ute lamo in general mabende koro sirikal biro godo gi taneno ken seyo makone kod kocha mabende koro jodolo ok dwar to mar mondo mendik kanisa in kaka jadolo mano mar Pentecostal Voice of Kenya ineno ni gin fundi mage manego bed ni imedo e ndikruok mago mag kanisa nikech wang'e nitiere kanisa mabiro piny maru nitiere kanisa mabende ichako to bende gintiere koda nyirombe bende gima nyalo wacho ni chike to inyalo medi kata inyalo keti. To ne wawacho wach moro kaendi. Kiko beda chik ma ng'ato nobet kamoro jade ka ng'wen moko to kela. Kata wabe wadwa ni chike mondo bede nikech karure gik matimore inyalo ne for example tigi mosebiro kati bemu pogrupo yudo ni ne ng'ato tweyo jomoko ei ot. Jogo tuo to twegi taneno gine moro clip moro otweji go pingo ei ot. Ni lamo nigiga. To jogi gina kanyo gichal mabuse kama chal kamano. To jomoko ni mana gi tuo mag paro gi. Ye tuo mag paro gi loko ga jomoko jonekni ng'ato chalo ka gimo janeko ka gimo bila. Koro ng'ani otwe e ot kaka to twegi e ot ka dilamo nigi. Koro apani chike onego bede manyalo regulate gik machalo kamago. Ineno ni chike kaka mage manego bed ni kaone kanise maket kod mago okang' mager nikech gin weche mabende kata mana osebedo kama kwa nyiso e wang' jowi nyakalondo mopogore gazede e kin mamoko. Aparo ni kaka jadolo chano osewacho. Ne nitiere kidwa register kanisa CID biro mone kit lamo melamo samoro biro mana kaka ng'ama nie chokruok. To koseneno motimo survey to dhi kodok office to recommend ni ng'ano mondo omi license odhi nyime gi dolo. Koro aparo ni mano gimonego gitim ni gimed fuatilia kendo gijiw matin chikegi. Mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya dar mar mondo walok tanga nyakwarom Gajwang' nikech chike matayo ute mag lamo to waseng'e ni gin chike mage mamoko mabende sirikal dwaro mar mondo mikete tim bende wang'e ni paro mano mar choko paro makamagi pod dhi mbele nikech koro ok en chik gi sani en paro mano mar chik Kenya Religious Organization Bill mano mar higa mar 2024. Koro nikech okinyi makawuono nitiere koda jodolo gin giwegi ging'ere iwacho ni ging'ere koro mar mondo mi wapuonj jopiny nikech mar mondo mi waseneno weche mosebedo katimore kinde mosekadho mondo wageng' masiche manyalo neno nikech kata mana kwana neno bungu mago mag Shakahola yawa mawuok gwenge mag Western iwacho ni imbo mar piny Kenya to magi oriwo gwenge mag Nyanza gi Western duto te ema noneno ka cases makamagi jogo ma bende nolalo ngimagi na ng'eny miwuore. Koro waloso nek mar mondo mi ng'ato fwenya na din makoch aken kachako kodi Jemaima in kaka jadolo iparo ni din kata mana jadolo makoch ere kaka nyarombo nyalo fwenyo nikech gin samoro bende wadhiga to waluto wi wate gi ringrewa duto te kanisa ma samoro ok wanyal ng'e ni mane marach to mane mok rach samoro mana kinyalo golo dok e itwa in machak kodi mar mondo bwaso mana na paro. Erokamano. Gimokwongo ma nyarombo nego ng'e ni to en kanisa misome wach Nyasaye. Bisomo wach Nyasaye gimoro amora ma jatich Nyasaye nonyisi benie muma wacho nang'o to bang' kosesomo ni muma in iwuon bende somo nikech nitiere joma nyalo somo to nitie joma ok nyal somo nitie joma rito ni mondo timnegi nado somnegi to kati somonegi to nitiere ng'ato manowewa kaka jarit manowenwa kaka jarit miluongo ni Roho Maler kae makoro kata somo ni ok nyal donje nikech gimotimo ok nyal somo miyudi. Koro gimonego nyarombo ofweny mokwongo tik en somo wach Nyasaye. Mar ariyo
Nyarombo ng'eyo chike maricho, ok ni nyarombo kia. Nyarombo ng'e chike maricho. Sharon, mae gima adieri. To kara koth osebedo ka gowa kanya nikech anyalo ni wang'e iwacho ni chike maricho to seche go wadhi wakawo nyaka nyithiwa to wasomana chike maricho en ni ka onge teko mar Roho Maler ma wawuoyo kuome, ma en ok nyal some, bende ok inyal kawe kamoro, lakini wamana kuom Nyasaye. Roho Maler ema fwenyo ni gima kama ok ane ka en gima ochimore tir, nikech iyudo ka jodolo moko awach ni Western nitiere moro ka dwa luongo nying to niwinjo ka giluongore nyaka gi nying mar malaike maonge kata ang'o, maonge kata mane muma, to tij malaike ok gin gik ma giwachogo. Tiyudo ka gimbende gina giang'o, gin gi washirika ma jadolo no wacho no odiochieng' kodiochieng' onego cham gwen makama. In kata ka pachi mineno go adier, jadolo onego cham gwen makama, to ukelo gwen go pile pile. Sana mine hinyore moingo ng'ata. Mine donjo gi wigi gi tiendgi gi gimoro amora moingo joma chuo. To fwenyruok bedo maonge. To ma emomiyo wawacho ni ok watamore chik onego bedi. Kata seche ma din ni bedo registered. An aneno ni onego bed ni nitiere kata ji adek mong'eyi, ji adek manyalo wacho ni an tang'e jatich Nyasaye. Asenene kuma nochake tich Nyasaye mochopo kuma kama. Ma ng'ano bende gosei, kendo ng'at mar ariyo, kendo ng'at mar adek, kata koriendele. Mondo mi wabed gi kue mar konyo nyirombe ma fwenyruok onge negi, kata mok nyal somo wach Nyasaye gin giwegi. To Roho Maler jafweny ne ji ma kata okisomo to fwenyo ni ka to nitie ler, to ka nitie mudho, nikech muma wacho ni nyaka ubed maler nikech an aler. Erokamano ahinya. Wawinjo na Bishop pachi kotende kod din makoch kata mana jodolo makoch. Bishop inene nade, ng'ato nyalo fwenyo nade ni ma to kene dina moriere tir? Erokamano ahinya Saron, ariwora mana gi jowadwa ni adieri koro nonro nyaka koro tim, nikech samoro ndalo mosekalogo ng'ato wuoka ei ji to kinyi nene mana ka en ng'ama oting'o muma to chako yalo, to background mare ji ong'eyo ni ma to janjore, to ka janjore ni to oyal ni kure ma kiro tindo lokore moginene to bedo oluomna bang' jogi, to kinyi ni no oloso kanisa ne, to mane kuonde mang' ji hinyore. Koro ng'ato hie chutho kaka ningo fwenygi, oningo bedie mana kaka nyamera no wacho, oningo bedie to ng'ani en jadolo, to en jadolo be nitie jowadgi oseneno kowuotho kaka jadolo ei gwenge ka ma ji oyango na adier ma ng'ane ka ng'ane to ma to jatich Nyasaye adieri, Nyasaye ogole ka wanene mi koro sani koro bedo jadolo, kendo koro kawuono kata koro en gi kanisa to wadhi nikech wang'eyo wach Nyasaye ma en go. Samoro ng'ato dhi e town, ng'ato ni Nairobi, ng'ato ni Kisumu, ng'ato ni Mombasa, ng'ato ni kure, ng'ato ni kamoro amora, to ng'ani pore duoge koro gweng' ka to nogero kanisa, to nikech samoro noyudo nyapesa ne moro matin, ochako ywago ji kia kaka background mare mar dolo chal, ji kia gima chal, neno maka samoro gari moro mang'ongo matiende dongo chung' kanyo, tunge madongo ywak e iye kanyo, osetwang'o kola, okete ng'ute, ochako yalo. Koro mondo ang' wasirika nopenje to jatich Nyasaye be ke jadolo ang' no kaw thuolo, ok okaw thuolo mar timo nende, en oyalo ne ji, olamo ne ji, otimo ang'o, kech ng'ama biro none onge. Koro joma kamagi gi gik machalo kamagi oningo bedie bwo nonro makende. Ng'ane jal ma obiro karwani ma koro kelo wach Nyasaye kani, en ng'ama nade, to ng'ama ong'eye, to kodwa register kanisa ni oningo bedie kanya winjo kanya mera no wacho, oningo bedie ni ng'agi ni morekomende mong'eye kaka jatich Nyasaye, ok otugra tuga ni to en ng'ama kiny ni to sedhi ka registra to oduogi gi registration ni en koro kanisa no en mare, ochako wuotho gi ji e kor gweng' ka, to gik matimore
to hinyo od Nyasaye. Koro nonro Saron oningo bedi omiyo chike ma oningo ridi achiel kuomgi mana ma jowadogo wacho oningo bedi e nonro kuom ng'ama dwa bedo jadolo ka wacho ni noningo none ko kachal nade kata oningo bedi jodolo wetegi ma bende biro tiyo go ka achiel ma be biro tiyo ng'ato tiyo bathe oningo bedi nong'eye nonro oningo chakre gi kanyo ok oningo ng'eye ka koro jodolo koro riedo kamoro ebo biro gi kola ka nie ng'ute ma ibede buogo nono to kare ng'ane be tinde kare gine nikech opore gi mare to ma nyalo konyo wa e weche mag bedo gi jodolo manjore Saron njore gi nitie nikech gin kuonde te kata kuonde mag siasa nyaka yud jonjore e koro gweng kama jodak in peace nyaka yud jonjore e miere dala kuonde modake nyaka yud joma be jonjore go idolo ka be wan kodgi iyudo ka gitimore mang'eny omiyo nonro maber minyaka timne ng'ato kochakore gi mudage mondo gigi kik timre mbele nyaka bedie ng'at mabedo jadolo ni ng'ani wang'eye maromo nade to jodolo ma gitiyogo mong'eye be nitie 3 kata 4 morecommend ni ng'ane ni jowadwa wago tik magiketo lwetgi ni ma jatich Nyasaye ma kata ka nitie gima dwa bam to en ema kori wuoyo kod adieri kagi ka to nitie kama nyalo bam mano nonro makorede kendo ket maler tibedo ka ng'ato nyalo timo registration kata yudo kalatas mar yalo wach Nyasaye kata chungi wach Nyasaye maongo haro. Ero kama ahinya haken jadolo Stanley nini ne yo machal nade samoro minyalo medo mabende jodolo wetegi bende osebedo kalose. Ara medo mana siro gima jowadwa wacho kech adieri ng'ato ok nyal koso osiepe to ka ng'ato ohero wach Nyasaye to ng'e wach Nyasaye nyaka obed go osiepe and furthermore wan kaka joma jodolo wan gi miluongo ni spiritual fathers yani baba ni makiroho kata mama ni makiroho ng'er baba ni makiroho ni kata mama ni makiroho ong'eyi maler kabisa ong'e wuodhi ong'e ndalo miwarorie ong'e kaka itiyo ni Nyasaye koro magi amado majiwo kan magi na achiel kuom jomoko manyalo keto lwetgi kawacho ni ma Stanley ni ang'e maber ng'ama ohero wach Nyasaye wasechiedho kode kama omiyo barua no kata na permit no omiye mondo otigo tiji dolo mano nyalo bedo maber. Ero kama ahinya mana minyalo medo kapoko koyo matin. Gima chielo ma ng'ato nyalo ng'eyo go kanisa madieri. Kanisa madieri nigi hera madieri. Kanisa madieri ok kaw kuom ng'ato but gero ng'ato. Igeri ma ini wuon emi winjo no nigi gone Nyasaye ro kamano. Mok ni wawacho ni kel 310 kel 750 kel 990 kanisa madieri nigi hera. Dadolo madieri ok pile wach no dwaro 310 odwaro en tich jiwi geri keto ni msingi ten kuma nigi hera makata ka ni wuok kuma hera onge tinyalo neno ka ng'ato chako donje kanisa madieri to kata afya ne lokore ineno ka ung'iyo dende tuneno ka ng'ane tinde ngima ineno ler moro kodonjo kuome kane en ng'ama ok luokre makoch ochako nyaka luokore kane en kata gi wuoyo moko maricho wuoyo ne chako timang'o chako lokore mana achiel kuom yo ming'eyogo kanisa madieri to kik wabed ni wahero kanisa michiwe gik moko. Nitie kanisa ma kichopo to chiemo nitie ang' iwuok nyaka gi mogo machak medi nyaka pesa machielo ino kipenjri ni gigo wuok kanyo kata kidenyo okipenjri ni gigo wuok kanyo nikech wach Nyasaye wacho maber ni diere machon hekalu mane ntiere jotich Nyasaye mane luongo ni Walawi gi ne tich gi mana tich lamo Nyasaye gi wer ka giluongo presence of the Lord bede tent no nyiso ni jogi ne gionge kata gi thuolo ma gidhi tich ne gilokore muma wacho ni 24/7 nyiso ni gin ne gidak machiegni kanyo gichiemo kanyo gik ma wakele magitimango gichamo gik ma wakelo gichamo ok gidhi kata tich to kawuoni yudo ka seche moko ng'ato wuoyo kuom pesa ogolo message moro mar pesa to aero monda duoke bende ni jomonego kel gik moko e tent mar Walawi ok okelo gik moko ji odenyo e tent ka koro chuno jadolo ni nyaka wuogi dhi timang'o dhi ti jadolo dhi time kibarua moro monde koduogi lakini diere machon jogi ne wera
igoyo mana instruments tiwera wera tipako Nyasaye. Presence of God opong'o hemano. Ji donjo to ji wuok awuoka, ji donjo ji wuok awuoka ka presence mar Nyasaye otimang'o opong'. Tiyudo ka kawuono iyudo ka nyirombe nigi paro ni jadolo dwaro mana pesa. Tadier ka ging'iyo jadolo no to giyudo kodenya adier. Odenyo ool. Ma gimo kuongo minyalo timo ne jadolo en miye gimoro timang'o ocham. To kaka dhano ringre ne bro dwaro ni mondo modh pi riyo inge. Koro ringruok seche madwaro pi ang' no kuongo modh pi mondi e kong'i moro. To ji ong'i kanisa madieri en kanisa man gi hera. Erokamano ahinya. Nyakwarom Gajwang' gin paro mabende wamedo mana somo. Kani in uwuon mineno wa ukiji makawuona kene bende ng'e kanisa malong'o. Kanisa kata mana din makoch jadolo makoch bende ng'eyo. Moko kuomgi en paro mabende osomnwa kanyo gi jadolo Jemima Archbishop Mano George kanyakla kod jadolo Stanlas. Gisani adaro mar mondo miaka yo matin. Ka duogi ote magi bende ka wan waduogo wadhi bedo gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa. Sa bende ringo Nyakwarom Gajwang' chenro mar mbako romo. Wakayo matin aduogo e okanga mano machielo mar mondo mi watiek twak mabende wantiere godo chike matayo ute lamo. Kik dhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Simi, ere kaka trofini ochopo kae? An kumoro achiel gi Sanju nomiyo wago kaka miche tugo. Kare nang'o marach gi pari? Ing'e ni samoro amora michopo machiegni te nowuok ga. Nyakwarom Gajwang' mana yuyo machuok gisani koro waseduogo mar mondo mi watiek chenro mana mar mbaka oromo waloso kotene kod chike matayo ute lamo ne jogwek mabende samoro koya wang' jowi mari samoro kiyawo mbui mari gisani mane twak mabende dhi nyime antiere ka gi Jemima Witi mabende jadolo mano mar Jesus Power Celebration Church antiere gi Archbishop Mano George Odera mano mar Power in the Blood of Jesus Gospel Church kanyakla kod jadolo Stanlas Otieno jadolo mar Pentecostal Voice of Kenya. Wote magi Kiyalo mna ketna moko kuom ote mabende ntiere asomo na mapiyo piyo. Ntiere ote mano mar janeno marwa iwacho ni momo yie mondo onon jodolo. Omiyo sirikal kaka jorit nyaka ket chike matayo ute lamo. Mano eka inyalo geng'a ne jonabi mariambo. Jodolo nonego olos kosewacho ni jodolo nonego olose chike mariwo gi kanyakla kaluwore koda muma kamano tamogi to sirikal nyaka tim mano. Haya. Felix Wood Nyakach, Sharon Musna jodolo oloko kanisa kar ohala nikech timbe magitimo kata wan nyithi kanisa waweyo yo kendo wachomo kamarach. Koro chiko winjo keti mondo ota jodolo. Josi iwacho ni Sharon sirikal wuondo ji kanisni marichogo jodolo go to kanisni marichogo to jodolo emaleme giwewa mos walam Nyasaye iwacho ni buoke gwenge mago mag Suba Sindo. Wycliffe iwacho ni chike go ok dhi kadhe nyingi Yesu. Freddy Kosuri iwacho ni ore Sharon Musna jodolo studio chike to ber ka ichuogo matayo kanisni e pacho ka penje na jodolo ang'o momiyo thoth kanisni ni mana kuonde dak mongore. Imedo kanyo ni mana kanyala samo machielo kendo iyudo ka kanisa chiegni gi kanisa moro kendo iyudo ka kanisa ni kata dhano 5 speaker to ket oko e bath kanisa machielo madonge kelo confusion.
Erokamano ya kuom weche mere paro mama kama gi kanyo mano bende okelo mbaka moro ma bende nogore kinde machon ni kanise nitie kaka koko gore koro kanise piem gi ute math nitiere kinde ma bende jopiny nolawo kanisa biro chako lawo kanyo nitie kaka ji nyalo bedo abich ei kanisa to en gotieno ji nindo samoro untiere kar dak ji nitiere abich speaker to ket ma volume winjore mana kilometers away aparo nachaka na kodi Stanley seyo mopogore opogore gik ma janeno wuoyego to gin adieri kech wan wawegi ma gin gik mwaneno kendo gin gik matimore to ne wawacho kae ni ok wanyal ketho chik Nyasaye kech chik Nyasaye wacho ni kama ji ariyo adek nitiere Nyasaye ni kodgi kendo roho ma Nyasaye tiyo kanyo. Koro gima nyalo wuoye ma jowinjo bende wacho ni adieri koko iyudo ka jomoko nitiere manigi midekre mopogore opogore kata kuonde ma ji odakegi to ka koro speaker go oketi ma koro go koko matek ma ng'ato ok nyal nindo kata ng'ato ok nyal bedo gi kwe mago to kata wan gi jodolo wakwedo gik machalo kamago kech kanisa man kama oyangre maber kata koro gilemo gi sauti kata chal nade ok ane ka ginyalo interfere gi ng'ata but wabende wanyalo kata na sani awacho ni jo kanisni magwa ma wan go kata kuonde mongohore ma wachorego gibed ka gin e kindi ji to gine tijgi maduong' en kelo kwe kamoro ma gintiere kelo hera gi mor nikech sama koro iketo sauti malo no interfere gi maisha mar ng'ato be koro kubineno seriousness mari ni adieri ijadolo ilem ke jadolo en ng'ama odimbore en ng'ama timo gik moko in order. Our God is God of order. Koro kin jadolo mok tim gike in order mano obviously kana jo midolo digo gin gi chich kodi nto kare ng'ama nade kore momiyo manyo kayo support koko mang'eny kuonde ma ji odake okelemo nikech samoro bende nyalo wacho ni samoro en lombo wang' nyirombe mar mondo mi oriwre gi kanisa ma kamago kaachiel kuom janeno marwa bende nacho ni samoro yudo ka kanisa makre koro mane mago thum kata mna bula mani male di bende en mar lombo wang' nyirombe kose en mar piem ng'eni competition bende nitiere oko kae inene nade machal nade adieri to nyaka wawachi emomiyo wan ka mondo mi wawach adieri kuonde moko to kata in iwuon ijadolo e kikalo tiwinjo ka ichwanyori iwinjo kiwacho ni to koro ne giparo nang'o mondo mi gitim kama nikech ka abiro agedo ka to bathe ka jati Nyasaye be ni ka to Sharon ibe in ka ang'a monuwa waduto to wariwre to wabed gi mor achiel nikech koko mwago ka gima wago ka duto wagoyo ni mondo ji oyud warruok walando wach maler onge gima ber ka kanisa bedo thoth mar kanisa to onge problem kanisa obeda mathoth kanyalo ro bed mathoth maingo kata ba omedre obed mathoth lakini otim maber gi chik nikech wan wa jok ma itelonwa gi roho maler to roho maler ong'a maler kendo dembore kotimang'o kowuoyo en onge koko ok ochwany ng'ato kama roho maler nitie ok yot mondo ng'ato chwanyre to iyudo ka magi chike manonego giketi kata onego giluongwa mana kaka pod wanwoyo ji obed piny mondo wang'e ni to kaka kanisa ni ka taparo ni chik ni nitie distance monego bedi kaka kanisa ni ka to machielo onego bedi kama paro ni chik ni nitie ji emok lu to pod wachako waduogo ne sirikal nikech gineno gi gin be to ging'e ni chik nitie dak gisekawo atua ni distance magima maru ni chiegni ahinya ok onego bed kama then gitimo ni to ng'ama notelo ka koro pod piny owacho no bende ok otimo gik mang'eny to gidhuro gimoro amora ewi jadolo ka gin giwegi nitie gik mok gi ok ging'iyo maber nikech kuonde mongohore go dong gineno onge kuma sirikal onge. Erokamano ahinya Bishop kintiere kaunti ma Kisumu inene machal nade? Erokamano ahinya Sharon, an awuon korka wacho mare ni samoro kanisa obedo modhungore kamoro achiel kachako gi kanyo dawach ni dhungruok mar kanisa no ber nikech mano ng'ane gamo ji gi kocha ng'acha gamo ji gi koni to piny ruoth Nyasaye iyudo duong' to ji donjo e od Nyasaye
To mana kaka ne wawacho mokalo ni wan gi jodolo moko bende manigi tini kwaluongo ni jodolo ma jonchore, nyiso ni waluongo jodolo man gi chuny marach. Ng'ato nyalo bedo bathi ka jirandi en jadolo to en biro dwaro mana ni kendo ebena kod gi wach machielo, en kato oyalo to en gi wach machielo. Mago nyalo timore, gintie. Mar ariyo, jal machielo awinjo ko wuoyo kopenjo oro message kanyo. Otemo wacho ni chikegi kaber ka gisetamo kanisa mondo oket chike matayo gi giwegi kare, koro ber mondo sirkal mondo koro oket chike. Anyalo wacho ni wan bende itayowa gi sirkal, kendo sirkal no emomiyowa kibali, momiyo wayalo, omiyo kendo wamiyo gi luor kabisa. Sharon, rais marwa en ng'ama oluoro Nyasaye adier, ma en be ok doher gima dehiny kanisa. Omiyo kata obedo ni en paro moro nyalo bedo, to koseneno ka jodolo ugino e wuoyo, tang'eyo ni nitie kaka obiro kelo. Omiyo chikego kata mabiro tayo kanisa, kata koponi chiemo biro ginegi, mana ka nyamera nowacho, ji biro mna bet piny, to ji biro wuoye kona ma ber gi ka, ma ber gi ka, ma ber gi ka. To gik moko donjo maber kae kanisa mar bodi mar Kristo bedo mna gi kwe. Ero kama na inya jadolo nikech wadongi matine dakika 15 bo dakika 15 mabende wantiere godo nyikwara mgejwang bende wang'ni nyasi mono mar sikuku bende rochomowa wan ng'ini ka unen chin tarik 16 manyiso ni jogo eko matimo nyasi mono mar Christmas wadong goda ndalo 9 to kata kamano wasebedo kwaneno kana masiche mago magapaya mabedo sebedo kana mraka medre un bedo ka chunu thuolo mono mar loso kotende kod chal mono mar piny Kenya e kinde makamagi kaka jodolo kanyakla kod ote magune jopiny e kinde makamage. Aparo ne Stanlas achaka ne kodi mathoth osebedo katimore pachoka wang'ene duond kanisa bende moganda rito ga mono mar winjo kinde ma kanisa koloso ten seo makoni kod kocha kanisa ne kanye dak kanisa losi. Stanlas achaka ne kodi kaluwore goda weche mosebedo katimore. Sharon, wiane wil gi wach moro ka kapok abire wach miwacho no. Nyalo mana bedo. Ji oganda nyalo neno ni wapingo chike. Adire ok waping chike ahinya kaka giparo no. Bedu ng'e ni achiel kuom chikego nyocha wacho ni wan jodolo kisedhi e kanisa tisomo ne mana oganda ni midolo nego isomo ne gi mana muma. In kisesomo muma no to usego amen. To koro ji wuoka ni koro ni iwacho ni ka ng'ato oneno ka Roho ma Nyasaye omulo dhod chunye ogombo ni mondo koro warore ni mano ok onego bede ni chik mar warruok salvation no. An kaka Stanlas Otieno jadolo mano kara koro Kristo kara no onego bed ni tho kara ni bambe msalaba nikech mano koro faith mar Christianity is distorted. To it is only through salvation ma ng'ato dhigo e piny ruodh polo. It is only through salvation ma timbe ng'ato lokore mobed ng'ama kare. Koro ere kaka mato kara koro Christian Union mipuonjo ji primary cha karo roma koro kanisni kik bedie nikech kuchi ipuonje muma ji somo muma pile ji somo siari koro aro beda kama kanisa kik bedie. Omiyo lamo ber mar lamo en ng'ato yudo warruok, ng'ato ing'wono ni richoge, ng'ato warore, ng'ato ng'e Nyasaye, owuotho maka chiemo Nyasaye oluonge to ochamo piny ruodh polo manyaka chieng'. Omiyo gino nadwa ni mano nyaka tal ma oganda Nyasaye ma jodolo ng'e uru ni mage gimo mine kwa wago gigi ahinya wan kaka jo Pentecostal Voice of Kenya. To kaluwore gi wach Christmas Sharon anto koro sirikanda ni to podang' na lauma nikech sirikal nigi migeuni marango kaka dhano nego bed ni wuotho. Neti ndalo michukicha. Ang'o ndalo michukicha to ne oket speedometer, oket speed ma mtoka nyalo ringogo, oket kombe gi nitiere nyaka msip makata ka gari oyudo accident, ng'ato kanya yudo minor injuries. And what's wrong? Ka gechi nyalo ket no ringe speed marom kama. Araka mane ma in godo idwa dhi dalau. Kati leo machal nadi tichopo kingima. Ang'o bido mana dhi dalau kuom seche 6 tisechopo kaluo kucho. Koro ana adwaro ni sirkal gi NTSA girang gini maler to moloyo bende kata uwacho jo kama polise mane dho ndara gi mutoka yopong, mutoka overload
polisi gi wa geche gi kalo mutoka ringe speed mamalo gimosra mosa gas ka cheyo ka to gidhi adhiya ang' madang mondi yud accident e koryo ka omiyo pod sirkal wato wabolamo mondo accident kik bede to Nyasaye be wacho ni ang' ilama tidonje richo mineni wuon ng'ama riembo konego madh kong'o to bokoni oketi chik ni iriemb bas ni ochop dala kendo duog Nairobi tin ma driver achiel cha gigi te ok nyalo miyo wacho ni sirkal orid mige chike magin godo kabisa mano to kara koro thoyegi ok bi bet kata accident ok bi bet kata walam machalo nade kok wanyal luwo chik to pod gigi bo matimore omiyo wan to walamo ucham Christmas maber ji odhi rusa onge rapar maduong' e ngima mar jakristo malo nyuol mar Yesu Kristo mano e gima nyalo wacho. Erokamano ahinya keni ote mane mintiere godo Jemima kotenre koda chal mar piny Kenya weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore ahinya masiche mag apaya e kindeni osebedo ka medore to bende wang'e ni ji mathoth ahinya juma mabiro ji mathoth biro bedo ka wuotho to wang'e ni chike ma bende tayo piny ma pacho ka wacho ni okwako ji duto te bed ni in pedestrian jalnero ma wuotho jalnero ma samoro idho apiko idho mtoka iriembo e kind mamoko kala jogo ma bende oting'o erokamano to kapok awuoye kata wach mar wuoth to amedo siro kendo ni piny owacho mondo mi jotich Nyasaye thuolo mondo bed piny mondo wuoye chike monego bedie nikech kata nitie magiweyo e chike gino monego giketi madawache kaka jatich Nyasaye Jemima nitiere gik monego bedi kuom jadolo tiyudo kata kawuono Sharon jadolo nyombo higni 2-3 jadolo weyo chak nyuomo machielo jadolo chak weyo chak nyuomo machielo jadolo mayo nyaka nyirombe jaode kanyo koro ni gigudwa to wabed piny to walos gik malong'o monego timang'o monego jadolo kaka jadolo nego timang'o onego bedi tiyudo ka picha bilagi miyo kanisa koso teko to en bende en ng'ama yala odhi adhiya mbele no were gi Sharon no kawo Jemima gidhi adhiya mbele to Sharon be dhi adhiya mbele gi tich Nyasaye kendo ochako we Jemima to chako kawo Lilian to tich Nyasaye dhi adhiya mbele magi gik makawa bet piny tibro los chike ni jatich Nyasaye onego bed nang'o kichik mar Kenya koluore gi muma dwaro nang'o ka wuoye wach mar wuoth wach mar kong'o to gi speed mamalo machielo ka in dereva ma in iwuone midhiriembo iting'o family ni idhi go dala we yieng' ahinya dereva ko yieng' ahinya to nindo ka geche ma wan go kawuono mag automatic onge gi struggle kitimo to yieng' bi yieng' isechamo ring'o gi kuon imadhe kata nyuka moro iluwo kata gimoro nindo nyaka ang' teri ng'eyo ni seche miriembo ngima jogi duto ni e lweti chama kiasi kik yieng' ahinya to wabed ka wang'eyo ni shereni ka onge Yesu ei to kobed shereni en shere nikech Yesu koro yude thuolo mar rwako Yesu kendo iful gi dhogi kaka muma wacho isipokuwa chik tero wacho ni wayala to kiku jiful to muma wacho maber e kitabu ma Jorumi 10:10 ni nyaki ful gang'o gi dhogi nyaki hul ini wuon ni Yesu en jawarni odonje ngimani mogik wabeduru gi kwe kaka jotich Nyasaye kata kaka nyithi Nyasaye gimiyudo gone Nyasaye erokamano kawe gi chuny maler kik wamire pressure awuoyo mang'eny about mani kech ang'ama miyo tang'eyo pressure ma seche moko bedo kochopo Christmas ni Sharon gi ni owuok gi gach gi dhi dala wabende wadhi dala gima duong' en ni kaw Yesu Christmas ichamo kamoro amora ma intie to gi joma intie go around in koyudi ni dhi dala sawa koyudi kuma intie waketuru kwe mar Kristo erokamano ahinya dakimulo no nyithiwa manyiri bende kinde makamagi ng'eni bende rusa school bende oloro to ng'eni kanisa bende untiere ga gi programs ahinya nyakota mana nyiri kende kama rowere duto kata yawuoyi an kwanza dona wuok kuom jawuoyi nikech nyiri ipuonjo sate mine ipuonjo sate
nyithindo ma jowuoyi. Onego wabedo gi program mar puonjo nyithindo ma jowuoyi nikech nyiri yudo kosepuonji, nyiri opuonj ler, nyiri opuonj kako nego manage themselves, nyiri opuonj gik mang'eny. To nyathi ma wuoyi cha to time nade to weye. Samo weye to wa expect future makiny. Nyako donjo ka wiyo tegno en prepared to wuoyi ombekni. Koro yudo kaka wuono marriages mang'eny jowuoyi ok gin responsible. Responsibilities gi kao giwene nyithindo manyiri nikech wapuonjo nyithindo manyiri ni nyaka ibed gi giri moro, nyaka itim kama. To wuoyi waketo nang'o. Koro programs mag jowuoyi bende kaka un Sharon chieng' moro iloso to bende iluonga wawuoye wawuoyo gi nyithindo ma jowuoyi kapok skul otimang'o Ndiek poko chamo piny obro bedo kalose. Ero kama na ina Bishop kintiere kaunti ma Kisumu ino tema ne mintiere gode kindegi ma bende koro ji dhi sikuku weche mosebedo ka timore e alwora magwa e kin mamoko. Erokamano Sharon, kuom dakika makoro mogikne an gi wach matin kabisa ma adwa nawego jotich Nyasaye kapod ka donjo e wuoth makaro mar Christmas. Jodolowa koro nyaka koro warit dhowa. Adieri mantie Sharon. Kaka ok wadwar ni mondo ng'ato criticize tich Nyasaye ma wango e kaka joma moko man e arita mar sirkal be ok mor ka gineno ka wan kaka jodolo kiny wasiko ng'utgi gi wach makech. Iyudo ka an e pulpit ayalo tasewe yalo ma ayalo gono achako criticize sirkal, achako criticize gima naneno, achako criticize gik mowinjore joma ni opposition moningo tim mano ema noningo tim. Miyud ka jodolo mang'eny koro oloko papno kaka paw lweny. Iyudo ka odero wach ne rais, odero wach ne sirkal, odero wach ne ng'ato individually, odero wach to en gi kola ng'ute. Gik machalo kamago nyaka wawe. Ok oningo wati gi position ma wan go marach nikech an jadolo koro anyalo wuoya ma aonge gi gima geng'a. An jadolo anyalo wuoyo, anyalo kuongo ng'ato, an ma Nyasaye tiyo koda. Gik machalo kamago nyaka koro wawe. Wabed jodolo modimbore motelo ne ji gadiera makata ka nitie wach moro midwa wacho wachno e yo makata ng'ato winje to winje e yo ma ibro ng'ane owuoyo to wuoyo gi rieko kare kaka nowuocha ng'ato lokore e gima iwachono ti wuoyo gi rieko moko ni Sharon aneno kaka Sharon dhi, aneno kaka wadwa cha dhi, gima kama ok wadwar to wuoyo mana as individual. Omiyo joma kamago kelo ich wang' kendo miyo samoro kata kuonde ma nitie kwe koro miyo ji neno ni kare wan kaka jodolo wakoso luor. Omiyo wan onego wanyisi luor kabisa. Aseneno jowetewa matimo mano omiyo awacho kanyo gi jomoko mtima timo mano kendo genuoyo gima kamano nyaka bed stop. Nyaka wabed jodolo modimbore kendo moriere. Wach namba 2, wan Nyasaye oketo migawo kumo maduong' kabisa mar lamo ne sirkal kendo lamo ne piny. Ma e tijwa. Nikech ka ok walamo to Nyasaye ere ka Nyasaye nyalo luwo mondo kony thurwa. Omiyo gima duong' kabisa onego walam ne sirkal. Wuoyo kuom gik maricho ma sirkal timo ber. To kwa keep on wuoyo to lamo waweyo ere kaka Nyasaye biro konyo thurwa. Omiyo gima duong' onego wawuo matin to walamo mang'eny. Kwa lamo ne sirkal marwa, walamo rais marwa. Mogik Sharon en msimu makuro ji dhie Christmas kendo wadong' gi muda moko matin to tarik miluongo ne sikuku ochopo. Be osechopo already. Omiyo waseneno ka ajali timore kabisa kata king'iyo media ineno ka ji tho, jomoko tho e ndara, ji timore, geche timore nade, gik ma timore koro pogore kabisa. Omiyo wakwayo joturwa kata oganda duto te kata drepe wa duto te sani ok en sa ma dang' wawuog ni walao kama idhi na dala kata chopo sa 6 otieno
koti chopo saa 3 otieno kati chopo kiny gokinyi bora ni chopo kingima kaka winjo ka Nyamera nowacho bora ni chopo kingima koro airi tete makaito ngima mar ji lal e ndara kanyo ema wakwani sirikal omed rida ne mondo mi joma kela ng'we airi tete ma ketho ngima mar jowagi kik bedie nikech samoro ng'ato wa Nairobi Saron odwa tero ji Hispania Sirari to ng'ani dwa dhi trip ariyo to samoro ringo tieno kochopo Hispania bose chako pago gari opong odok Nairobi kendo mara samoro dhi Mombasa teyudo ni ng'ani dwa ringo e driver be achiel to odwa riembo ji e speed kuchopo no chako kawo ji ng'eny joma kamage mawito ngima mag ji omiyo kuondego sirikal okawi e thuolo mar nono ni to driver ni kampuni mar gari en gi driver to bas ni ng'ama ne riembe ni kata gari ni driver ni en mana chiel e modhi Sirari e modhi Kisumu en mabon gik makamage nyalo geng'o e deka machalo kama koro mana kamano Saron bak wakwane gi hawi maber Nyasaye mondo tel ne ji ka wachomo Christmas e nyigi Yesu Kristo. Erokamano ahinya Bishop awinjo makare kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kintiere county mondo ma Kisumu Jemima gi Stanless jodolo baba bende nantiere godo un bende agun erokamano ahinya kuom yudo thuolo ote ma bende uchiwone jopiny. Nikwarom Gajwang' an nokodong' dakika 3 kapok oromo saa 5 mar onyango elo nyawadwa manantiere godo kiny makawuono Joyce Duor ibed kod odiochieng' makare ritruok bende ritri nikech kok iritori bende ibokela jema ne jowetegi koro akaw yo matinya Korom Gajwang' wanere kendo odiochieng' makiny ibed godo odiochieng' maber nyinga Sharon Ong'aw.